rang siasa. No neno siasa ko beda ahinya eten migepe. Ang'o ma dhi bedo kae mopogore ma wadhi neno ponono ka koro ka osedadho osegogi kogno kendo gichiegni yudo tich. Siasa koso lony. You know, principal secretary gin the accounting officers. Older authority to incur expense gin magin tiere godo. Customer ariyo nyaka gibed technical persons mong'eyo tich magitimo nikech gin ok owinjore gibed jo siasa. Gin ema gibed office to gin meno ni tich ma owinjore be ni tire migawo no ero otimore yo makare. Koro ang'eyo ni siasa to ok wanyal ringo siasa nikech nyaka wang'e ni to prof ni eri bende ne en ng'at man koda ma policies maga onyalo ginene onyalo endelesha kopo ni omiye jagoro mongirore e migawo machalo kama but adiera mantiere ni gima owinjore wadhi en ang'o en merit. Nyaka wang'e ni to en somo mare chalo nade gi weche gi ekiti bende onyalo timo tijno eko makare. But siasa bende dhi bede malong'o nikech ka in sirkal nyaka bed ni